Kamano bende ten duon bura mar ODM oramo ni gibiro chungo jalar kom jatend piny Kenya yiero maduong' mabiro mar higa 2027. Kendo jiwo jokanyo no mondo mi oket maino e lombo jopiny donjo e duon bura no. Magne oyang gi jalup jatend duon bura no Simba Arati masani ogoyo tach e kaunti ma Mombasa kama gitime ikruok ne nyasi mar yango higni 20 mar duon bura no. Joja oko ni kod ler mathoth kowuok Mombasa. En romo mane okelo kanyakla moko kuom jokanyono mag duond bura mar ODM e kaunti ma Mombasa. Kai, jalup jatend duond bura no Simba Arati ne ojiwo jokanyono mondo mi oket maino e lombo gendene mamoko mondo donje e duond bura no mokoni biro chungo jatend piny e yiero maduong' mabiro higa 2027. Nimesema tutasimamisha rais mwaka wa 2027 kama chama. Na nimesema chama hiki sio mto mdogo, ni mto mkubwa. Ni kama bahari hii uiambie ingie kule Lake Victoria. Haiwezekani. Lake Victoria ndio inaweza ingia katika bahari. Sisi ni bahari. Kwa hivyo vyama kama UDA, kama Jubilee ambao ni marafiki zetu, watajiunga pamoja na sisi. Na yeyote yule ambaye anataka kujiunga pamoja na sisi, tutajiunga pamoja tuijenge nchi yetu. Jodong luo mawuok e kaunti ma Mombasa mabende no yuore nyasi no ne okoni maino sani giketo e temo kelo gendene duto kanyakla kako machielo bende gijiwo tend ODM mondo mi otem rakore gi midhieche mathoro sieko to chutho e kinde mag yiero. Wan kako oganda luo ODM e odwa. Ng'ato nyaka donje ode. Koro wabed gi kwe mondo wabed ni kotundo yiero mabiro to higa 2027. Nyaka wabed kanyakla achiel. Kendo wabed kaka oganda luo ni mondo watigi party mar ODM. Alomogi kama wadito te modak Mombasa wabedo gi mora tiel to kage seyudo to koro wapogore ko liwo wani jobara to same dwaro to koro wani wabedo gi mora tiel. Omiyo this time kata wani wani Simba Arati nyaka wabed piny mondo wang'e to ng'ani biro kawango to ng'ani biro kawango. Katika chama chochote kile unapata kwamba kuna ukarabati ambao sio mzuri, ambao unafanya watu wanakufa mioyo ya kufuata chama. Na sisi kama chama pia yawezekana kwamba kuna ule ukarabati watu wachache ambao wanataka kuharibu jina la chama. Ndio nimesema kama deputy party leader na wale wenzangu tutashirikiana kuhakikisha kwamba mambo kama hayo yamekomeshwa katika chama. Nebende gijiwo jotelo mondo mi oket maino e jiwo jopiny to chutho mago mapoko ka ombulu mondo mi ondikre kaka jokanyono to chutho e sechegi maduol mar IEBC dhi nyime kod chenro ma kamano. Ene ka sani ji ndikore mondo kaw ombulu. To ndikruok dhi mamos kabisa. To kata joma wuotho ma jo politician kata jo ODM ng'eny gi pok olando wachni malong'o. Ni iyudo mana loch kod ombulu. Koro wacho ni kaw ombulu. Joma odak pwani kauro molo maka higa mobiro mitime yiero to koro yiero joma odwaro. Isu jaduong' na ila Nyasaye oduoke pacho mondo bi Mombasa mondo wanyisi this time opogre gi ndalo mamoko ji obed piny mokwongo kapok ogo ombulu. To kwase go ombulu to koro ok wanyal gik kuom jogi waol dhane maol kaka jomodak Mombasa. To Mombasa to wantie nikech kama wadhiye to onge. To wadwa ni mondo wabed e achiel ni watimo na gito gitimo nyakul chelo wamowa. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Anyuola mar Nicholas Oyo ma en jaked ratich oganda manomaki e piny Uganda kod nyawadgi Bob Njagi ywak ne sirikal ma pacho ka mondo lalre kod mano ma Uganda mondo wuodgi odug pacho. Anyuola no wacho ni nyaka ne nyathigi lal tarik 1 mar dwe ni e piny Uganda pok gibedo gi kwe kaluwore ni pok ong'e ndach ji ariyogo. Ndala par nyaka ne nyathigi Nicholas Oyo lal e piny libamba ma Uganda. Anyuola